Penj laktar kokeli kod Zenka. Gas na token zimeisha na hauna do. Relax. Chukua loan Zenka. Ikusort. Zenka. Smart loans for smart people. Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng wagoe mbaka wangi kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kor lwasi lokore odiechieng yamo futo mopogore kendo ma abende biro ga gi yembe mang'eny mokalo ma bende thoth ne biro ga gi tuoche mopogore opogore. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari ntiere studio ka abumie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en laktar molonye weche mage kae to wadonje to kachiel kuka ketho kinde machiegni daktari e penj laktar. Erokamano. Nyinga Lola Pondi Mola, nyage miala, tanchi ndewa Koboi, to maduong' ahinya ni en daktari mar nyithindo, to pile ati department mar ICU kuma nyithindo matuo mang'eny nitie. Tatiyo Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital kaka pediatric intensivist. Erokamano. Erokamano nya Dr. Lola, amor mar bedo kodi e penj laktar wagomba ka nikech waneno ka sani kor lwasi lokore, waneno ka koth ng'eny, samoro bende yamo futo mang'eny, samoro bende yamo ng'eny, chieng' rieny, samoro buru ng'eny, ma bende biro ga kod tuoche mopogore opogore ahinya kuom nyithindo. Seche ma yamo thoro lokore kama kaka sani koro koth ng'eny ni, tuoche mage ma thoro mako nyithindo kachiel kod oganda. To abo keto maino kuom nyithindo. Erokamano. Sani kaka koth ng'eny gi koyo mang'eny kamae, tuoche ma waneno ka koro medre e sama waneno sani mokwongo en tuo miluongo ni pneumonia moro mamiyo nyithindo bet gi athung'a e korgi. Mar ariyo gin tuoche moko mabiro gi pi molil. Waneno ka koro sani koro aoche koro dhi ka gipom nam koro oloko wang'e pi koro pi ringo to riwre gi sewage nikech issues mek drainage manitie kanyo koro kumituome pi okikre gi takataka koro tuoche ma wadhi neno kata sani already waneno ka chako medre gin tuoche madhi gi gik moko madhi gi kaka cholera, kaka typhoid, mago wadhi neno ka dhi bedo mang'eny ahinya kaka popimo gi ndalo moko ma chieng' rieny kamano. Koro pneumonia sana nyithindo man gi higa 6 kadhi piny gi tuo moko manyalo miyo ng'ato bedo gi dio kaka cholera gi typhoid, mago waneno ka dhi bedo mang'eny mbele kae. To seche mwang'ie kaka kama wantiere iwacho ni cholera, typhoid kachiel kod pneumonia, mane mathoro ga bedo malo, pneumonia, typhoid, cholera? Lure gi kuma ng'ato nitie. Joma nitie but nembe gi aora kata kuma pi nitie ginyalo bedo gi tuoche mek cholera gi typhoid go ahinya. To jogo mantie kuonde mang'ich ahinya kata kuonde ma pi ok ring maber gitemo yudo thorne giyudo gi tuo mar pneumonia. Koro lure ni ng'ato nitie kanyo, but ka pimo ratil ka wang'iyo chakre January nyaka sani waneno ka dwe mokwongo mar ariyo mar adek bet ne otuo matin to oro ne nitie. Koro wach buru mane ng'eny koro sani ko wana koro wach koyo gi pi molile ma koro dhi bedo ka komedre ahinya. Koro lure ni ng'ato nitie gi kanye. Made beto de wang'iyo ni diere ma koth chwe kapono nitiere koma kama to tuoche mage mathoro bedo mang'eny to nikech wabro dhi okang' kokang' adwa ni mondo waket maino kuom tuo mar pneumonia nikech wanyalo wacho ni kata cross kata thoro mako ji kuonde mang'eny mokalo e oganda wa. Wang'eyo ni pneumonia kuom nyithindo en tuo ma thoro timo nyathi nade to ng'eny marom nade? Tuo mar pneumonia en achiel kuom tuoche mago ma ranyisi mar WHO oganda maduong' mang'iyo tuoche mar piny ngima wacho ni king'iyo piny mar Kenya pneumonia en achiel kuom tuoche moko mamiyo nyithindo wabito nyithindo kata manego nyithindo ahinya. En among the top 3 ma nyalo miyo nyithindo tho ahinya. Koro atamalo 40 mar nyithindo yudo ga tuo mar pneumonia. Pile ukawa sama bedo gi ji to nyiso gi ni dakika makalo to nyathi achiel wawito nikech wach pneumonia. Mangiso ni sa dakika kakalo to nyathi achiel wawito. Koro en tuo moro ma ok wanyal bed keto kando. Nyaka wakaw ne okang' moro maduong' mondo wane kaka wanyalo geng'e mondo kik nyithindo bed gi tuo mar pneumonia nikech sasa mosedonjo to waneno ko ohinyo nyithindo ahinya sana nyithindo man gi dweche higni 5 kadhi piny.
Mano en kwan man malo mokalo nikech dakika ka dakika ka nyathi nyalo tho, mano kwa nyalo chokogi e odiechieng' mago nyithindo adi, e juma achiel mago nyithindo adi, e higa achiel. Mano kwan mamalo. Mano nyithindo mang'eny ahinya. Mano nyithindo mang'eny ahinya. Awinjo kiketo maino kuom nyithindo chakre dweche higni 5 kadhi piny, higni 6 kadhi piny. Ang'o matimore e dend nyithindo gi e okang' ni momiyo githoro mako tuoni e yo mayot mokalo? Nyithindo sama gin higni 5 tani sama wagoga kwano ng'iyo ni tuo kaka inyo ji ndi kaka waketo gi ga e grube mopogore opogre. Koro sama ing'iyo nyithindo wanyalo ng'iyo nyithindo ma onyuol bang' ndalo 30 kata mar bang' higa achiel, koro mag iluongo ni infants, kata jo higni 5 kadhi piny, kech mano to koro riwo nyithindo mag dweche achiel gi mag higni achiel. Koro sama wago kwano mano kaka watimo ga kwano kaka lure gi chik madware mar kweno kamano. But king'iyo nyithindo gi tineno ka koro obo margi pok olosre maber. Kaito mar ariyo en ni sama gichako dhi e skul iboneno ka sama koro skul oseyaw kendo mano e gimoro kendo madhi timre mbele kae nikech koro waneno ka koro yaw mar skul oduok mbele matin, lakini dhi chopo kuma koro koth pod chwe, nyithindo be koro yaw sana nyithindo sama gin ga e klas ineno ka koro nyithindo obet kumoro achiel to gikudre kumoro achiel. Koro wawacho ga gi kizungu ni sharing is caring. Koro kawuono an gi homa ami kiny nitiego kamano koro ochalo kede moro ma kila ng'ato miyo wadgi. Koro sama koro gibet machiegni kamano to gimire tuoche moko to sana gihero mire homa kaito gienda apini koro giyudo tuo mar athung'a no. Mar ariyo en ni nyithindo gi be immunity margi, tekruok mar del be nitie piny ahinya, pok gidongo. Sama gimedo dongo ka gimedo bedo joma dongo sama koro immunity margi be koro medo bet maber, lakini sama pod gitin to immunity margi be nitie piny. Mar ang'wen en niya magi joma samoro ok nyal kata loso mondo giler maber. Ruth ageno ni in kituo kidhi daktari tiwacho ni awinjo kamae, awinjo ka kora timre kamae, awinjo ka unna chiwo kamae, awinjo kamae. Inyalo lero ne daktari maber mondo daktari owinji. Nyathi matindo samoro yudo ka koro en koro obeta mos, en koro ling dende samoro ma ore, samoro neno ko fuolo to koro mondo ler ni awinjo kamae kata awinjo kamae nyalo kawo seche mang'eny kata ndalo mang'eny kapok ong'isi ni gima kamae timre. Koro samoro mondo gichope hospital yudo ka koro gichopo moleo nikech samoro nok ginyal wacho nok ginyal lero gima ne timre gi e delgi. Koro weche ang'wen go miyo ga nyithindo sama gibiro e thieth to gibiro sache moko ka giseleo e wach mar mar pneumonia no. Ma wach maduong' ka ma ok onego beni oganda wiwa wil godo en nyithindo gi rateke gi pod ni piny, ma ka intiere kod nyathi machiri bo higni 5 nyaka ing'e ni rateke ni pod ni piny, nyaka item matek mondo mirite kik ogam tuoni. Kwan mar nyithindo mathoni en kwan mamalo mokalo. Kaito bende nyithindo gi ok nyal wuoyo, tiende niya nyalo bedo ni gimoro time to ok onyalo wacho, tiende ni seche ma ng'ifwenyo gini kaka janyuol to sedhi ahinya kendo nyalo kelo chandruok ne nyathi. Omiyo janyuol nyaka bed motang' mokalo ni sani ok en seche maber mokalo. Adwa ni wang'e ni kor lwasi kaka chal sani kod nyithindo mantiere bo higni 5 kod tuo mar pneumonia. Iwacho kacha ni thothne obiro kaka thung'a, odonje kor, ntiere kaka odino kor nyithindo makelo negi chandruok. Wuothe kodwa kaka system mar respiratory mar nyithindo chal kod kaka tuo ni donjo kod kaka okelo chandruok. Erokamano. Mokwongo mondo pneumonia ochaki ahinya ero chakre ka homa. Gima waluongo gi dholuo kata gi Kiswahili ni gi dho ngere ni homa. Koro chala ng'at moro ma en gi athung'a moro matin, ofito ume, samoro ojier matin kata ogir matin, to ochako mana matin kamano. To thothne ahinya ochako ga gimoro luongo gi kizungu ni viral infection. En gimoro ma ida homa moro, samoro ni kalo kumoro, samoro ni kumoro kata kumoro ma ji ochokre mang'eny, to homa omako nyathi. To nikech koro immunity mare nitie piny, koro miyo koro tekre mar del dok piny. Koro gima ne nitie yiena monda asiem gi koni. Koro waneno ka koro homa ochakre mana gi jatuo. Koro othinyo mana ume, samoro winjo mana ka koro dede samoro olre, ochalo ng'ama ol, mano kapok koro tuo no ochopo nyaka e bo mare. Koro sama kamano tineno ka koro samoro sami fito umi kata ko kithinyo umi maber to odok chien. Sama odok chien kamano mane nafas moyudo mar donje obo mar nyithindo. To sama donje obo mar nyithindo mano koro ko wacho ni nigi tuo mar pneumonia. Nikech tuo mar pneumonia nyalo bedo ni yude kata gi virus kata yudo kata gi infection moro amora, lakini sama koro chopo e obo kata e kor nyathi mano koro ko wacho ni
yudo koro tuo mar pneumonia no. But kochako to chaka iri nyathi anena gi homa ma kawaida, dende samoro ore, samoro ola, samoro chwakre, kaito koro kosedoyo obo koro shida mar ahonda, koro ochako fuolo. Koro fuolo no ema koro ngisi niya nitie gimoro modonje e obo kata e kor mar nyathi mamone kata koro yueyo maber. Koro ochako fuolo nikech fuolo en ni koro dendi temo golo gi gino marach modonje e obo mari mondo wuog oko. Koro neno mana ko fuolo no meda. To sama koro osepongo obo ahinya ma koro thum. Koro kata yueyo koro tame nikech ochalo kagima in gi balun matindo lakini pi opongo igi. Koro mano ngiso ni kata muya migamo ok nyal donje kori maber mondo kel mondo yue maber. Koro gichako thung, to thung ni ema miyo kata seche moko wawito nyithindo nikech koro ka koro oxygen yamo ma yueyo iye ni koro ok nyal donje oboni maber, to koro onge kaka dendi nyalo tiyo maber. Kaka wawito nyithindo man kaka gidhiga e ICU. Ma ok nikoyo ni ema donje obo, kute makelo tuo mar pneumonia ni ema ang' dhi to mako kuonde mopogore e obo kama miyo nyathi ok nyal yueyo e yo makare. Seche ma kute gi donje wacho ni donjo kaka thunga ma pile kata biro mos ridore modonj nyaka e obo e nyathi. Okang' mane makoro loko nyinge kosedonjo e balunde matindo mantiere obo, koso loko nyinge ni pneumonia gi okang' mane nikech odonjo kaka thunga. Odonjo kaka thunga sama koro chako fuolo to koro donjo e obo mari tema koro oloko nyinge kaka koro bedo koro pneumonia. Koro ko wach kendo ni in gi homa, koro wacho ni koro in gi pneumonia. To gima kendo wakelo wacho en ni ok watem wacho ni ati ni koyo kata koth ok kel pneumonia. Sama koyo ng'ich sama koth chwe mang'eny koro dendi neno ratek mare dok piny. Mane momiyo ineno ka sama koth chwe kata koyo ng'ich to ineno ka tuo mar pneumonia bedo mang'eny ahinya nikech koro kendo gima timore kendo en kendo manyalo medo kendo tuoche gi en ni sama koro koyo ng'ich to wamoko jiko wa moro matin, wamoko kendo wa moro matin, waoyo mach to waloro dhot. Koro mangiso ni muya kata mantie ei ot be koro ok nyal circulate maber, koro miyo koro mawuok e iro cha mane kore madonje e koro miyo medo ketho kor mane samoro koyo kende ma osedok piny matin. Koro koyo to meda konyo mondo tuo no mondo medre. Emomiyo pneumonia ng'eny sama koyo ng'eny ka wapimo gi ndalo moko ma ndalo oro. Ma kanyalo duoki mana chien matin Dr. Lola nikech adwa ni oganda wong'e wach ni maber mokalo. Diere ma koth ng'eny kata diere ma koyo ng'eny kaka sani ok ni koyo ni ema kelo pneumonia, to en mana ni koro rateke mag del thoro dogo piny seche ma piny chal kaka piny chalo ni. Ang'o matimore e del momiyo rateke mag del dok piny seche ma chal kod Kizungu mang'eny lakini chala ka gima koro dendi odok ogumo matin, koro oyueyo matin nikech koro ok odwa tiyo matek nikech onego bedni omedo liete dendi, nitie gik moko monego bed notimo. Koro owacho ni an koro watim tijego mopogre gi ng'iyo wach ratek mar del. Koro mane gima miyo koro dendi koro dok piny matin. Nyithindo duto te ma ntiere bo higni 5 ntiere kod thuolo mamalo mar gamo pneumonia, koso nitiere kidieny mar nyithindo mantiere kod thuolo mamalo saidi mar gamo tuo mar pneumonia? Ka wang'iyo nyithindo, wawacho ni nyithindo gin jogo ma higni 13 kadok piny. Sirikal to yie ni higni 18 kadok piny. Nyithindo duto 13 kadok piny nigi tekre mar yudo pneumonia, but king'iyo mar higni 5 kadhi piny gin gi atamalo maloyo nyithindo moko. To nitie aina mek nyithindo kendo ma opogre ma kawacho ni kwa mana ja higni 1 moro to wang'iyo gi ja higni 1 moro ginyalo bedo gi tekre mopogre kalure gi gik moko ma gintiego. Achiel kuom gigo manyalo miyo ng'ato bed gi pneumonia mang'eny mokwongo en ni en gi tuoche moko ma enie dende mopogre gi pneumonia no. Anyalo temo lero kaka kin gi tuo maduong' ma oluonga ni tuo mar ayaki. Mano en tuo moro ma duoko tekre mar dendi piny. Koro neno ka nyithindo man gi tuo mar ayaki nikech tekre ne nitie piny ahinya miyo koro githoro yudo tuo mar pneumonia. Mar ariyo en nyithindo moko ma gin gi malnutrition, mangiso ni chiemo ok gisebedo ka gichiemo maber kata ok yud chiemo kata kaka sani waneno ni samoro nikech koro samoro ne giwuok kuma ne gintie, koro floods osegolo gi kuma gintie, gibet kata e klas moro kata gibet e kanisa moro, koro ok giyud chiemo maber, koro mano nyalo miyo gibed gi tuo no. Apani mamake makakanyo Dr. Lola ka wang'iyo nyithindo mantiere kidieny mamalo mokalo mar gamo tuo mar pneumonia, ma bende gimalit mokalo ni onego nyithindo mang'eny mokalo dakika ka dakika. Tiende ni kaponono ni nitiere kod nyathi rang'iny ni kata nitiere kod nyikwaye rang'iny ni, to ber kichako ng'iyo ni debede ni gintiere thuolo mamalo mar gamo tuo ni ma bende nyalo miyo giwito ngimagi. Daher mondo mi apandi bende nyakwara Mugia Jwang' ni tuoche kaka pneumonia kaachiel kod tuoche mopogore opogore ma thoro mako nyithindo nyaka joma dongo ok gigo ga odi, bende ok giland
ga ka gibiro ipo mana ka tuo donjo. Seche ma tuo donjo bende nitiere kod pesa moromo ma inyalo dhi godo mondo mi yud thieth, mondo mi gino mane nyalo geng kaka thoe ma Dr. Lola wacho gi mondo mi ogeng yo makare. Emo mi wakelo ni Zenka. Zenka en yo makende ma sani nyalo yudo godo pesa e yo mapiyo piyo ahinya ne weche mag thieth kama a. To ere gimo mi wacho ni en mapiyo piyo e dakika 5 kende ibro yudo ka iseyudo pesa kapo nono ni intiere kod app mar Zenka. Adwa ni mondo mi kete mana ka duoge kidieny mar 2 tabu miyo kanko kaka inyalo yudo hola mapiyo ka itiyo kod Zenka mondo mi po nono ni intiere kod chandu kaka mag tuoche kaka pneumonia to iyudo kaka inyalo konyori. Kiki dhi mabor, kiki sudi waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Nasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua Skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Kila mtoto ana ndoto ya mustakabali mzuri, lakini je, ulijua kuwa zaidi ya watoto 130,000 wenye vipaji na uhitaji wanakosa fursa ya elimu ya sekondari nchini Kenya? Baraza la Makanisa la Kenya, NCCK na Saidika wameungana kwa jitihada za kubadilisha hali hii. Ungana nasi kusaidia watoto hawa kupitia elimu ya sekondari kwa kuchangia tu shilingi 1 senti 50 kila siku kutoka kwenye muda wako wa maongezi kwa kutuma ujumbe wa maandishi wenye elimu kwa 29888. Mchango wako mdogo unaweza kuwa na athari kubwa. Pamoja tuwape watoto nafasi ya elimu. Tuma elimu kwa 29888 sasa. Imewezeshwa na NCCK na Saidika. Baba wachoga ni joka sing, tingeni tijua en manarito jite maber. Yuo yie wich mang'ich mos. Kaitang' ni mari yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Tuoche ok godi mana kaka na wacho ni cha. Emo miyo nanyisi kacha ni ber ka intiere kod app kaka mar Zenka mondo mi kapo nono ni omuomi tinyalo yudo kaka ikonyori mapiyo piyo. Mapiyo piyo marom nade dakika 5 tiseyudo pesa ni. Ere kaka maduto te nyalo timore. Mokwongo nyaka download app mar Zenka kokalo Play Store. Donje simbi ma intiere godo no mondo mi download app mar Zenka. Kata bro wacho ni kaka itimo. Kise download app mar Zenka, adwani mondo mi wuoth kodi okang' kokang' kaka inyalo yudo hola ma inyalo tero godo nyathi e hospital kata ma ino wuona inyalo dhi godo e hospital mondo mi iyud kaka ikonyori. Kise downloade kaka waneno e screen wakanyo, tidhi adhi achiel kachiel nyaka e app mar Zenka, ibro yudo kanyo Zenka Loan app, kaka wanene kanyo no. Kise yude kamano to bro biro e yo maler kamano mondo mi iyud kaka inyalo konyori. Tadwani mondo mi apar ni bende ni seche ma ikawo hola ni to pesa mi holono mano ema ibro yudo mabe ok bi ng'adi ni imi pesa matin. Kae to ibro dhi adhiya kanyo mabedi ibro kwayi namba ni mar simu. Kose kwayi namba ni mar simu idhi okang' machielo, idhi adhiya kaka giwacho ni no next kamano. Ageno ni nitiere kod simbi mar ong'we yamo wawuotho kanyakla.
Kiseketo pin mari ibo neno ote machal kaudma kaka giwachona kacha ni machiegni Ruth, machiegni Zenka, mano e pesa manyalo kaw gielak seche gi kuma bedeni. Kaito inyalo kaw loan, inyalo apply now. Seche mi apply now idhi kanyo iwacho kacha ni get loan. Kaito gibo nyisi ni nyalo yudo pesa. Kuom ranyisi sani nyalo kaw siling 500 kama bedeni. I-refresh nyakwara mugia juang. Oyota kamano kaito ipo ka iseyudo pesa. Gimomiyo wacho ni Zenka nikech opuodhe kod CBK, Central Bank of Kenya. Tok mano kende, seche ma ikaw pesa kowuok kuom Zenka, tibro yudo ni gibomi yo makende mayot mokalo ma inyalo chudo godo. Loan mokwongo imi nyaka ndalo 61. Kato bende inyalo mi extension. To wach maber ni sani Zenka o extend kata gimedo limit nyaka siling 200,000, 200,000 Kenya shillings gi kama intiere no. Kata ne intiere kod emergency machal nade mar weche mag thieth to ibo yudo pesa ni e yo makende. Adwa ni mondo metuda kendo kod Dr. Lola nikech adier weche mag pesa thoro chando ji ahinya diere machal kod ma. Koso ken adier Dr. Lola? Mane na adier. Arito download mara anbe. Pero kabana ya Dr. Lola mondo mi bed gi pesa mapiyo ponono ni nyalo bedo kod dwaro mar pesa. Ranyisi magi maka janyuolo neno to nyalo chichi ni nyaka bede ni nyathini nitiere kod pneumonia. Ranyisi ma waero gacho ni mondo janyuolo bed kotango ahinya en fuolo ma ineno ka okdog chien. Nyathine dende ore mondo wach ni ginya pneumonia enena nyathi moro ma ofuolo to yueyo tame kaito kimedo gi del maore mano ngiso ni nyathini ni nyalo bedo ni nigi tuo mar pneumonia. To nikech wasewacho ni en tuo moro moero manigo nyithindo piyo ok en tuo moro monyalo wacho ni wagaya kapsa ma pod wantie dala. En tuo moro ma ka nyathi osebedo go to en maber mondo idhi e hospital mondo nyathino oyud thieth makare kendo mapiyo. Mar ariyo en ni samoro nyathi ok chiem maber, appetite olalala mangiso ni dende nitie lweny moro ma dende goye dende momiyo mone chiemo nikech nyathi ma kawaida to kata keto ne mana rabolo kanyo to iboneno mana ka obro chamo mana kende. Ka koro nyathi ba pile ma chiemo ga pile tena ka koro sani en gi pek moro mar chiemo mano be nyalo bedo ranyisi ni obedo gi tuo mar pneumonia. Moko ma be nyalo bedo gi tuoche moko ba be pod wang'iya en kaka ng'at moro ma samoro olalo kilo mare kata en ng'ama koro osika ni no ola en nyathi makar mondo dhi otug gi jowetene en koro pod odhi nindo nikech ok owinj maber. To sama koro teko ne osebedo mang'eny ahinya ineno ka koro ginene kok lwete mek nyathi kata gi dhoge loko rangi bedo marambulu kata makala blue mano koro ngiso ni koro oxygen onge kata madonje dende kata mora kata matin. To sama koro chopo kuma koro othung ma koro ochako riere mano ngiso ni koro iserita ahinya moko nego bedni wachopo kanyo. Koro enena ahonda ma pile en athunga mantie kanyo, nyathi mok chiem, nyathi mawito kilo, nyathi mok dwa tugo to kochopo mang'eny ahinya nyathi manyal mariere kata del maore ahinya ma kata imiyo mana panadol mapile yath moro mapile cha nino mana ka koro pod omedre ameda nyathi pod dendo ok duog maber mano koro wacho ni koro chopo sama koro onego bedni wadhi e hospital. Lakini kaka wacho ga pile kik warit mondo wachop atama ntie kuma koro wachopo kamano ka koro en wach koro pesa wasecheko ni wadhi Zenka mondo mi wagi moro matin mondo waring go e hospital wakwal go ngwech sama pod warito moko manyalo biro bange koro kaw nyathi piyo mondo ring kode e hospital kan ranyisi ma wacho go nitie. Gin ranyisi mang'eny mokalo kuom ranyisi ratil mar nyathi lwar to ma abro biro nikech nyathi ok chiemo yo makare en nyathi ma sik ol kata nyathi ma nyalo chopo kama koro nyalo fuolo entiere kod wacho nang'owa seche ma iwinjo ko yueyo tinjo ko golo sauti moro seche mu yueyo ma pile cha ma thoro ga nyiso ni ang'o matimore e lokro mar nyathi kata e den nyathi ma ko yueyo tinjo ka gimoro wuok wheezing sound. Gima timore ni kata ini bet kanye yueyo amba bet ka yueyo ji tek mora mobete ageno ni gi yueyo to kata ng'ama ni betie bathi ok winji ki yueyo gecho no bedni ochalo ka gima in gi pipe moro to yamo kata pi kale maber maonge kata gimoro ma ginene ma interfere kode. To sasa moro mantie gimoro machando kata machapo kaka muya no nyalo kalo bana koro kwacha wacho ni ichako bedo gi ranyisi moko mopogre koro wheezing moko gi kizungu gik moko miwacho kamano samoro winjo ka ochalo ka gimoro lie kore kata nitie sauti moro mawuok e kore mano ngiso ni pipe ma wantie gocha nitie gimoro ma o interfere kode samoro obedo maduong kata
o expand nikech koro tuo no koro miyo koro omedre mang'eny kata koro yamo madonjo no be samoro donjo matin koro mage magolo ga gik moko sounds moko mawinjo ni samoro nyathi thung samoro jonyuol ero wacho ni ochelo ka gima nitie wacho ni firimbi moro mayuak e kor nyathi mano ng'isi ni balunde moko matindo mane wawacho ka koro ok giti maber nikech koro samoro gidire kumoro emomiyo koro sauti ma wawacho no koro wuoke. Thothne ranyisi mag pneumonia gibiro ga ka tuoni osebedo e del kuom thuolo marom nade nikech wacho ga ni seche ma kutegi odonjo e del odonjo gi e umi kaeto onyalo kawo thuolo moro kok ochako nyiso ranyisi gi onyalo kawo thuolo manyalo romo nade? Wawacho ga pile ni onyalo kawo gimoro ndalo 3 kadhi ndalo 7 but luwre gi tekruok mar del ng'ato ka intie ng'at mangima machiemo maber maonge shida tineno ka koro del nyalo chako kagima otemo gorruok gi tuoni mondi kapok dendi ool but kiyudo ng'at moro mosebedo ka tuore kata man gi tuoche moko mopogre kata koro pneumonia ochako donjo e iye gin kata mana bang' seche 24 after ndalo achiel tiyudo mana ka tuono osebedo gimoro maduong' ma kata koro loko wang'e nyathi mane nitie atia maber koro dakika matin kata mana moko timre ka nyaka giseche nyathi ae skul ofuala matin dende ore matin dakika matin oseriere dakika matin en ICU dakika matin owita kamano koro onge kumondike ni odhi kawo ndalo 7 kata odhi kawo seche marom kamae lure gi del ng'ato kaita ahinya lure gi tekruok mar tuo modonje i dende no ken gimoro ma onyalo wacho gi kizungu ni strong ahinya to koro onyalo dhi mang'eny mapiyo kaka mamalo ma kawaida cha ka onyalo dok chien ka waparo ndalo moko mane wan gi tuo mar covid cha ineno ka covid cha en kaka homa moro amora ma ng'ato nyalo bedo go but nikech tekrene ne gimoro mopogre gima ne pok nwang'eyo to tekrene ne ng'eny ahinya en kaka nobiro e jomoko nonyalo kawo kata dweche mang'eny kapok onego ng'ato to nitie jomoko mane yude to bang' seche matin to wawita jogo emomiyo ndalogo nowacho ni king'eni nyathi matin kata king'eni ng'ama oti ahinya kata en gi tuoche moko kaka mek skari mek pressure kata en gi tuo mar kansa koro mage joma notemo wacho ni waketgi uru kando mondo gin kada covid ni yudgi matin nikech koro ranyisi nyiso ni koro tekne kuma del gi nitie piny ahinya koro en homa mopogre apoga ma tekruok ne ema nyalo wacho ni kawuono nyalo kawo ndalo kamae jomoko nyalo kawo kata dweche ti jomoko ma kata dweche 2 pod gina gi kute mar pneumonia na machando gi achanda ma koro bedo kata mang'eny to gibudho kata e osiptal. Kata pani bende luore kod rateke mag del mar nyathi kaka ne wacho cha kotende kod kaka nyathi chal kaponi nitie kod tuoche moko ma opogore kod nyithindo mamoko. Dr. Lolo kipimna ni wantiere ga kod kidieny achiel kende mar pneumonia koso wantiere kod types mopogore mag pneumonia? Medicine machon ne wacho ni nitie kidienyere mopogore ne wacho ni chon ne nitie pneumonia mar nyithindo gi pneumonia mar joma dongo mano ni wadhi bo wagolo seche moko bo wachako wacho ni nitie pneumonia ma wayudo ka sama wantie e community kata wantie gi ji oko kata pneumonia ma wayudo kuonde mopogre gi sani pneumonia en mana kaka obiro no samoro mifuolo to ithung to dendi ore wacho ni pneumonia lakini nitie gima watimoga nitie wagoga picha mar gimolo gi kizungu ni x-ray koro picha mar x-ray ni nikech samoro ka osethiedhi bang' ndalo 3 to yudo ka koro onge response miyudo maber kata ok ichang maber nyaka koro wago picha mondo wang'e ni to pneumonia ang'ogo motimo ei kori makelo pogruok gi x-ray mar ng'at moro machiele baby wacho akwalo ng'weche lakini some of complications moko manyalo biro kata gi pneumonia iyudo ka ng'ato nigi pi mopong'o e obo mare koro pigeni maluongo gi kizungu ni effusion nyalo bedo mopogre gi ng'at moro mopogre koro complications gima gini timo boni ema dhi nyiso wan ni nitie kidienyere mopogre mek pneumonia lakini sama iyudo pneumonia sani koro wacho ni pneumonia nena pneumonia ema ni koro sama wago picha kata mar x-ray kata wago mana CT scan kata wago MRI gima wayudo no ema koro wamiye nying mopogre kalure gi kumo ketho gi kaka kethruok ne obedo luore gi kumo ketho luore kaka osebede del kod chandruok mokelo kopogore kod obo ma samoro thoro ga opong'o pi complications mage ma thoro ga bedo bende mana kapod wan mane obo kanyo mokwongo en ni onyalo miyo ng'ato bedo gi pi mang'eny e kor to sama in gi pi e kori manyiso ni ok inyal yweyo maber kich chelo ng'amo kawo cushion mar mattress cha to kete pi manyiso ni koro yamo monego bed ni donje iye cha koro ok nyal donjo maber nikech pi opong'o mattress ni koro ok inyal yweyo koro mano chuno ni nyaka wadhi gol pi manie kori no mondo koro obo chak tiyo kendo maber. Mar ariyo en ni
samoro dhi bo keth obono ba obono collapse. Iyudo ka e pinje moko gitimo kata transplant. Koro samoro mar ng'ato nosekethre, koro idhi kawo mar ng'at moro to itimo ne transplant iketone. Koro nyalo miyo ginene lang'no nyalo collapse. To nikech koro o affect obo, pile wawacho ni king'iyo obo gi adundo, mo pijojero kalungo ni chuny but en adundo, gichalo ga twins. Gima otimo ketho mai, mamae ketho mai. Koro sami ketho obo, ng'e ni kata adundo ni dhi kethre. Nikech pressure mae obo ema dhi adundo ni, to mae adundo ema dhi obo. Koro sama koro osebedo mang'eng ahinya, to shida mek adundo be koro donje. Nyithindo matindo nikech del gi tin, iyudo ka sama nyathi nigi pneumonia, yot mondo yud tuoche moko kaka meningitis nikech dende tin, kute mane nitie korego ringa mondo dhi nyaka e wiye, to yudo meningitis, seche moko nyalo dhi nyaka nyarogno, to yudo kidney failures, koro nyalo dhi kumoro amora. Koro chalo ka gima tapo yaw, koro pi ringa to kute gi ringa, koro kumoro amora modhiye to yudo ka koro onyalo affect. Iwache mali Dr. Lola ni chalo ka gima tapo yaw, koro kute ringa manyalo chopo kamora to mano en adiera mar wach. Yena mondo mwaka uyo nyakwara Muge Jwang chenro penj laktar kokalera Mugi TV ngima en mwandu. Waketo pachwa e pneumonia kuom nyithindo. Waka uyo ka waduogo to ere kaka inyalo thiedhe, ere kaka inyalo geng'e kik isud kata matin. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Chakuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony, to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber magiseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Borachiel. Royal Mabati Factory, excellence redefined. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Jite manga gi chir mar wuotho kendgi, ji mang'eny ahinya luwoga bang'gi. Bed gi chir ati, tok nikech in, mana nikech nyathini. Watu hapa Githioro walikuwa wameamka juu nduru yenye ilipigwa ilisikika na hawa. Kuna mtoto hapa chini ametolewa kama mwaka mmoja hivi, na kengine hapo kametolewa kama miezi 9 hivi. Midhiero mar senyruok mar lowo ma okel gi oula e gwenge ma Maimai oweyo ka ji ma oheo 70 tho ka familia mathoth pod manyo wedegi. Some people have died, so we are in a bad place. Kwan ji ma owito ngimagi masira mar oula ma apoya manyomo more gwenge Masindo ochopo ji 4 ka pong' mar pi nam Lolwe bende sando gwenge mamoko Makaluo. Kagik sa 9 mar otieno, sa 8 mar otieno, sa 6 ma jokong'o lile ma koro neno ka madho kong'o e ba. Koka wa emilande ni skul onge. Kenda chwanyra mora. Ne na chied nade kod dang'ni bang' sirikal lando i chuny otieno ni tarigi yawo skunde ochor nyime gi juma achiel kaluwore gi koth mapek machwe e pacho ka.
Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha chandruoge kata ranyisi ma kiny neno to nyalo chich ni nyathi nitiere kod pneumonia. Dr. Lolo wacho kacha ni kik iriti ring matek mondo mi iter nyathi e osiptal yud kaka inyalo konye mapiyo piyo. En tuo manego nyithindo e yo ma ok ber kata matin. To wechegi dwaro ga pesa ng'enyne. Ere kaka inyalo yudo pesa? Nanyisi ni kokalo e simbi mar ong'we yamo ka itiere kod smartphone to download app mar Zenka. Seche mi downloade en absolutely free. Tiende ni onge pesa ma ing'adi kata matin. Kaito kise downloade bende nyakwara Ramogi Ajwang' inyalo yude App Store, inyalo yude Play Store, kaito ibed kode kanyo. Ponono ni nitiere kod emergency. Tidhi adhiya kaka nateri okang' kokang' kaka inyalo yudo hola mapiyo piyo mar Zenka. Kaito bende daher mondo mi apar ni nopuodhe kod CBK momiyo kik ibed maluor kata matin kinyalo wacho ni inyalo bedo ni samoro jomoko dwa mayi kod weche makamago, mano gima ok en adiera. Gima ber kod Zenka ni ote mantiere simbi kata nondo mantiere simbi en kindi gi Zenka. Ogidhi kudo wi ni gilandi gi ji ni ng'aneno ka hola kod weche makama oyo. En secure, en private, en fast. Tiende ni bro yudo pesa mapiyo piyo dakika bich kaka nanyisi cha. To kaka wanene screen intiere kod flexible repayment period. Tiende ni nyalo chudo e ndalo 7 ka intiere Zenka, mano en app na gi siling 500 inyalo chudo e ndalo 7. Kaito bende inyalo chudo e ndalo 14 kodhi ahinya tinyalo chudo e ndalo 30. Gima daher mondo mi anyisi bende ni sani Zenka omedo limit kendo sani inyalo yudo nyaka siling 200,000 200,000 Kenya shillings ma en pesa ma sani koro Zenka bro mi. To gima ber ni ka intiere kod loan bende inyalo kawo top up. Samoro ni se chudo matin inyalo kawo top up. Oyot tiyo godo. Tiende niya en free loan application, en free registration. Tiende ni gimora mora en free. Kaiti kawo loan tinyalo ringo godo e osiptal mapiyo piyo. Joluno gongero ni geng'o ber loyo thiedho. Ka ise download Zenka tadwa ni mondo mi download kendo adwa ni bed kode, antiere kod wach makiny nanyisi kiny to mana kise download app mar Zenka. Metema ni mondo mi download app mar Zenka. Daktari, ase download app mar Zenka, aneno ranyisi gi kuom nyathi, aringa biro iri kaka laktar molonyo weche mag tuoche mag nyithindo. Thothne utimo diagnosis nang'o? Pneumonia mokwongo en clinical diagnosis. Mangiso di onge tests monyalo timo mowacho ni ma pneumonia. Sami follow to dendi ori to tithung' mano already wacho gi kizungu di already ni tuo mar pneumonia. Koro kaito wachako thieth. So nyathi mora mora man gi follow kata ma thung' kaito dende ore wacho ni tuo mar pneumonia. Kaito koro wang'iyo jatuo. Samo wang'iyo jatuo ni wang'iyo chakre malo ka wadhi piny. Wacho ni to pache ni tinadi. En ng'ama ngima maber koso ng'ama dhi koma koso wilo pache. Koro mago ranyisi mar mangiso ni pneumonia mantie mapiny kata en pneumonia mamedre. Wacho ni wang'iyo nyaka dho nyithindo, wang'iyo lwet nyithindo, wang'iyo kok lwetegi, wang'iyo lith lwetgi. Kaita ahinya koro wadhi e kore. Emomiyo neno kaka dakteche ohinyo ting'o stethoscope mokitoga e ng'utwa. Mae sama ber motiyoga kode. To kata kapok wawinjo gik mawinjoga e iye kanyo ni wakwano kaka ng'ato yweyo. Wacho ni kata onego bed ni gamo yweyo, onego bed ni yweyo mos maonge kata sauti mora mora mawuoke. Koro nitie sauti ma wawinjo sama nyathino yweyo, wakwano kaka oyweyo e dakika achiel. Wacho ni yweyo nyadidi. Nikech anyalo gisi ni kaka nyathi matin ma jadweche 4 onego bed ni oyweyo to kik kal nyadi 40 e dakika achiel. Koro sama koro ogamo mang'eny kamano to koro samoro chopo kata 70, chopo kata 80, mano ranyisi ni obo mare osebedo affected. Kaito gimoro kendo mwang'iyo ni sama ng'ato yweyo to gin muscles mage makonyo e yweyo. Nikech sama obakoro yweyo matek makoro ineno ka kuonde gi te koro dhi malo, kore dhi malo, iye be ochalo ka gimo yweyo gi dende te. Mano ngiso ni otemo gi dende te, gi tekone te mondo gam muya mondo donje i kore. Koro koseng'iyo mago eka koro wakawo ranyisi moro maketoga e itwa cha to koro wawinjo gik moko mopogre. Gin gik moko mang'eny ma ok onyal kawo gi sani bo wach gik moko ma dakteche winjoga gik moko mang'eny. Dr. Lola yena mondo akaw simba Monica. Antiere kod Monica e line. Monica, halo, penj laktar? Halo. Machiegni penj laktar? Halo. Machiegni? Anano to kora tu
Ageno ni winjo machielo ariyo adek mowuok Monica, kata kamano akwayo kapo nono simbi odonjo to yie mondo mi duok duond TV ni chien mondo mi daktari oyud penjo e yo makare. Kik wiyi ni wantiere bende TikTok, wantiere bende kod yore inyalo Monica awinjo ka Monica osebedo ka ofuolo mang'eny, othung' ahinya to osethiedho mang'eny ma pok oyudo pogruok. En mani koro nok onyisowa ni en kanye mondo wane kaka wanyalo chwale mondo wamed konye. Gimomiyo thiedho jatuo e sim bet matek matin nikech nawacho ni thoth gik moko makema kaka Monica kanya kawe simb Jacqueline. Jacqueline, hello, penj laktar. Hello, ma Jacqueline. Awuok Homabay. Machiegni Jacqueline. Na penjo daktari. Ya an gi nyathi ma so okawinjo ka mogik no, akwayo ni producer na mondo mi okawna kaito chwalna wawinj ni chandruok mar nyathi Jacqueline nang'o. Wadoge Monica matin. No wacho ni thiedho gi sim bedo matek matin nikech wacho ni onego bed ni ang'iyo jatuo, onego bed ni awinjo kore mondo ane kaka kore timore. Ka en gima mondo wageni watimu kata CT scan mondo wang'e ni to pneumonia ni ochopo kanye to en ere kaka oketho obo mar jatuo. Koro daher kwayo Monica ni olim zen kamatin mondo dhi osiptal machiegni kode kaluwore gi kuma entie mondo many thieth mondo daktari odhi okonye. Olerna lera daktari to daktari bo timo test go to bro konye thieth mondo kik wawite. Ne wantiere diagnosis, kaka itimo diagnosis mar pneumonia, isipimo wakati nyaka kama koro dhi chopo okang' makoro igoyo nyathi picha. Koro wago picha. Ji kaka Monica mosethiedh mang'eny, chik wacho ni kosethiedh pneumonia ndalo 2 to kwan no pogruok. Onego bed ni wawilo ni yath mondo wadhi e kang' moro mamalo. To kapok watimo mano, wagoga picha mondo wang'e ni to pneumonia ni ang'o motimo nikech seche moko en yath kende ma kata mi yath machal ka gima kawo mana yath takete i pigno mok nyal konyo. Samoro bochuno ni pigno nyaka gol oko. Samoro lang' obono collapse nitie piny. Mano nyiso ni nyaka teri e SIU mondo puodhe mondo chako duogo mang'eny. Koro nyalo timo ni pogre kaluwore gi gino mayudo e picha moro mane warigocha. Kawachako kata mane county kata mane referral hospitals yudo ka en gimoro mayudre sani mang'eny ahinya. Koro to en gimoro mayot kata x-ray no kare pogruok moro mang'eny ahinya to wadhi e kang' moro machielo to wacho ni gimo x-ray nikech x-ray taro picha moro machon moro mane mar film mane joma chon ong'eyo. Koro ni kako okonyiso maber manyo picha koro sani moko wanyawacho ni tim CT scan gima nitie kore. Koro kaluwore gi mago to koro test timo bang' mago luwore mana gi complication pneumonia mane jatuo cha obiro kodo. Mama kosetim duto te to nyisa Dr. Lola ni bende pneumonia ithiedho ga marum chuth koso en ga odhi to pondo to duogo kata kamano kapok iduoka yena mondo mi akaw simu. Hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Hello. Hello. Machiegni. Hello, an gi shida gi nyathi moro ka. Nyathini seche moko tuga to seche moko chako riere kochwe. Seche moko chaka kur to riere. Nairobi. To riere to mang'ama Gino setime kuom thuolo marom nade? About 3 months. Dweche 3 moluwore? En gimoro mabiro tugo to ting' kata mbele gi tuke.
Dr. Lola, gintiere Nairobi, iwinjo kes mar nyathini. Dwaer mondo wanene hospital machiegni kode, wakeni Nairobi duong, but mayot yudo thieth sadi en Kenyatta Hospital. Mbagathi be nitie machiegni, to nitie other county hospitals moko manitie machiegni. Mama Lucy nitie, Pumwani nitie, koro mago duto nyalo bedo gi services go. Mani shida ni koro sadi onyalo bedo gi shida gi ng'anyo mar dakteche, lakini tema mondo dhi hospital machiegni nikech dweche adek ng'eny ahinya. Nyathino hinyre mang'eny, koro dwaer hospital machiegni kode mondo nyathino test mondo wang'eni to ang'o mariyo nyathi dweche adek nikech diruok mar nyathi kata mana sa achiel en gimoro ma nyathi riere tingeni manyiso ni muya kata oxygen ok dhi obwongone, to mano nyalo interfere gi kaka nyathino dhi dongo, mbele kanyo bro chando nyathino bro chandre. Koro mondo kik wachop akang' mabor kamano, dwaer dhi hospital machiegni mondo wane kaka test nyathino mondo kony. Rieruok mar nyathi nyisoga gik mang'eny mopogore madhi e gima nyathino kaponi maber. Tema tek mondo mi hospital moro amora mantiere machiegni mondo mi timne nonro makende kaka dwarore. Wadonje thieth mar pneumonia, Dr. Lola. Thieth mar pneumonia. Mokwongo ema temo wacho ni geng'o ber. Nikech kodonjo to seche moko nyalo chendo. To kada kapok aduoko ni penjo ni ka wathiedho pneumonia ben gimoro machango kata ben gima rumoga. En gimoro marumo. En gimoro marumo. Kapok ochopo kang' mabor. Mondo mi akawe simu mogik kiyena. Hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Iwuoyo gi Juliana. Machiegni Juliana. Konye penj na laktar, an gi nyathi ma sani koro wako 5 years. To gino nochako ka en ja 6 months. Kata ka omake mana matin. Mogir. To pore tu yani okuwaro, to dizo kuchwakre lakini okuwaro mana. Na lapitere hospital baketi ni inhela cha ama jicho ndani. Koro pena laktar na nyaka nadi. Awinjo. Nyathi miwacho no aparo ni en gi tuo mar athung'a. Athung'a odwa pogre matin gi pneumonia. Emomiyo owacho ni kitone inhaler cha. Nikech yath ma otiyogo gi athung'a opogre matin gi mar inhaler cha. Koro nyathi mathung' mokwongo en ni wageng'o koyo, gik moko manyalo miyo gir mang'eny kaka manyalo bedo athung'a mane Dr. Lola, nyalo bedo asthma. Mano koro asthma, gimoro gi dholuo ni athung'a, mano koro asthma. Koro asthma to beto pogre matin gi pneumonia. En mani sa mothiedho asthma to nyaka wathiedh pneumonia nikech nowacho ni ng'at mathung' to fuolo to mano pneumonia. Koro nina koro chalo ka gima kumoro nitie kumoro ma koro giriwore gi. Koro ng'ama nigi asthma to wabo thiedho pneumonia. To ng'ama nigi pneumonia ko bi thiedho asthma. Aneno ka kizungu no ng'eng, but wana kaka timbre. Koro mar asthma ni to en yadhno nyaka miya. Nikech mondo koro oyaw kor. Mangiso ni sano ginene obo koro yamo kodonj kumoro amora. Lakini gima kele opogore gi gima kelo pneumonia. Aparo ni ata moro kwa biro to koro wachak ng'iyo ni to asthma ni to watimo nadi program mabiro next. But for pneumonia en gimoro ma nyaka ketne yath mar inhalers go. To en yath moro ma kitiyo kode maber kata kimonyo yath kaluwore kaka daktari nyisi to konego beni bedo kata gi attack. Nyalo bedo mana gi attack maybe twice in a year to wacho ni mano koro en gi control maber. Mangiso ni asthma ni no osebedo control maber. But ka dwe siko iringa hospital mondo ketne yadhno mangiso ni pok wayudo control maber. Mangiso ni maybe wawil ni yath kata wamed ni yedhe moko nikech nitie kinde mek yath madhi kata par manyalo thiedho asthma. To wach maber miwacho na Dr. Lola ni en gimi nyalo thiedhi, pneumonia inyalo thiedhi kendo inyalo thiedhe morum chuth. Aneno ka thuolo emomaya wang'a Dr. Lola. To adwani mondo mimiya points kata dek kende ma kik wiwa wil godo kotenore kod tuo mar pneumonia kuom nyithindo ahinya e diere makoro piny chal kaka piny chal ni. Mokwongo en ni fuolo pile ok en gima kawaida. Fuolo ma kawaida en ka gimoro wi, yani madho pi kata chamo gimoro to wi, mano fuolo ma itemo gologo gimoro. But ka ng'ato sik fuolo, mano nyalo bedo ranyisi mar pneumonia.
kata nyalo bedo ranyisi mar asma, kata nyalo bedo ranyisi mar tuo moro amora manitie. Mana kaka del maore kik wakaw fuolo kaka nyathina ni en ofuolo ga fuola kamano. En ga onda. En ga onda. En nonyuole ga onda. Anyuolwa ni wan ofuolo ga fuola. Onego bed ni penjiri ni to ang'o momiyo en ofuolo to jogo ne mantie bute kanyo go gin to gifuol. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni pneumonia en tuo ma ber kidhi e suptal mondo thiedh pneumonia ni. To mar adek en ni pneumonia ko thiedh nyadiriyo. To nego bed ni waloko paro e wach mar pneumonia ni. Koro nego watim test moko mamalo mondo wang'e en ranyisi mar pneumonia matimre nadi. Pneumonia gadiera ko thiedh bang' ndalo adek onego bed ni orumo to neno improvement. Ka en dwe ka dwe iringo gi nyathi e osuptal ni nyathini nigi pneumonia, nyathini nigi fuolo, nyathini timre gimoro matimre mopogre gi pneumonia no. Kata ka en pneumonia en koro en pneumonia mokoro osekalo akang' mantie piny koro dhi akang' mamalo, to mano nyiso ni nyaka koro timne test, nyaka koro wagoye picha mondo wang'e ni oketho kuma nade, tere kaka wanyalo loso gima chamre kamano. Mana kaka wawacho pilo ni geng'o gimoro ber, koro mondo watem geng'o tuoche mantie sani koro waneno ka koro koth chwe mang'eny. Nyithindo kik wayie mondo nyithindo tuge koth. Mar ariyo kik wayie ni mondo nyithindo dhi otuge aora kata gituge pi, nikech sadi gibeda ot. Sama intie ot kae ni be kik wamok jiko gi loro dirisni gi dhoudni, nikech sama koro oxygen bonge ot kamano, mano be koro kelo pneumonia. But walamo ni akiani walem ni koth odog chien kata jopur nyalo makona kato mago be gin chenro mag Nyasaye. Dr. Lola, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Pod antie mana Jaramogi Oginga Referral Hospital. Daktari mar ICU. But pod watimo nyaka clinics for waneno mana nyithindo Jaramogi. Erokamano nya Dr. Lola, amor mar bedo kod odiechieng' ma kawuono. Ageno odiechieng' machielo kwa luongi bi wago mbaka kotenore kod wach mar athung'a kata asma mani temo ngeko yie matin cha. Botimo kamano. Erokamano nya Dr. Lola. En puonj maber mokalo mokelnwa kod Dr. Lola. Erokamano mathoth. To natemo ngekoni kacha weche mag bedo kod pesa e diere machal kod magi, bedo kod yo minyalo yudo godo pesa mayot, emomiyo nanyisi weche mag Zenka. Kapok download Zenka via Google Store kata Play Store mondo mi download Zenka. Kaito kiny kise download Zenka tabro nyisi gi machielo madwani mondo mi tim mondo mi wayud ber waduto te wabed moikore, nikech gigi inyalo ikore ne gi aika nikech ginyalo monji saya. Aka otolo ni mondo aduok. Erokamano makende ne director na Lindsay, erokamano producer na Pape Chokoth, erokamano inya jogo picha mawa amor mokalo to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar Penj Laktar. Wakete mana ka mondo mi wamed puonjore to download Zenka. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Erokamano. Penj Laktar kokeli kod Zenka. Gas na tokens zimeisha na hauna do. Relax. Chukua loan Zenka. Ikusort. Zenka, smart loans for smart people.